ibiro yudo kuonde minyalo somo weche mag pur. Kaluwore gi thororo mar show ma higa ni, osebedo ka lwasi ok ber ahinya mar pur. Koro thororo en ni ere gik mwanya timo kata pur mage mwanya timo sama kata chieng' rieny ahinya kata sama koth ng'eny ahinya. Ere cham kata jamni kata gik mwanya timo kata obedo ni lwasi ok osebedo maber kamano. Ma kibiro show kato nitiere kembni mopogore opogore manyiso gigi mondo wamed ni ok waywag kech seche te. Mar ariyo, nitiere puonjruok ne jo mwaluongo ni joma tindo kata yudhe kata young farmers. Jopur matindo gi ok osebedo ka ng'eny e korwa koni e region mar Nyanza. Koro osebedo ka weche mag pur dok chien kata ok osetimo maber e thurwa. Wan gi kama young farmers go matin mantie thurwa ka bende lose gigi mag pur kendo gidwa ni giwuo gi jowetegi mondo ng'e ni pur e ohala kendo pur en mwandu ma ok nyal pim gi mwandu moro amora. Kiwuotho e Kenya kata pinje gwenge mang'eny, joma nigi kata momeo kata manigi gik mang'eny kata manigi pesa gin jok mang'eny gi obetie pur. Korwa koni pur pok watimo maber ahinya. Koro show watemo mondo waket jowa matindo mondo ng'e ber mar pur, kaeto gibed ni pur nyalo miyo gi mwandu kar rito ni wadhi dwaro tich oko kata irito ni didwa tich mitwe ta tidhi office gokinyi. Erokamano ahinya Julius Nyadiang'o biro bedo kwa lose mang'eny. Erokamano ahinya. Mana kinyalo winja nikech wang'e ni okinyi ma kawuono, wang'e ni jorowere, joma tindo moko bende ng'iewa okinyi ma kawuono. Wadanyiso gi ber ahinya mar showground. Donge moko kuom gisebedo kilieko kanyo. Dibed mana ni show gin mana mwandu mag pith kende ema itime nyisruok. Ok kamano. Nitiere kaka joma tindo, asewacho young farmers. Young farmers gin achiel kuom jok mabiro yudo ber mar puonjruok mag pur. Kiweyo pur kende, wan gi ohala. Nitiere weche mag ohala ka. Maka ng'ama tindo biro to biro kadwa chako ohala to biro yudo. Mar adek, nitiere kembni kata colleges ma ji tiegore kuonde tiegruok. Gin be gibiro ka joma pod dhi sikul, joma dwaro kuonde matiegore biro yudo magi kae. E yore mag entertainment bende wan gi kuonde ma joma tindo biro yude entertainment kata ber mag gik ma ginyalo neno miluongo ni entertainment e showground ka. Koro magi e gik ma ginyalo neno ka gibiro e show ka. Erokamano ahinya. Motelo kata na sensi nyakwarom Gajwang' ni Julius in jalni erokamano jakom mochung' ne weche mag uso marketing mane showground mano ma Kisumu. Ang'e no biro bedo komulo showgrounds mopogore opogore to kaka itelo ne ma Kisumu. Kiwacho ni in jatelo mochung' ne weche mag uso, ang'o muuso kata mane show ma Kisumu? Erokamano. Tija maduong' en lando show ne jothurwa mondo sama waloso show ni gibie show kae. Wasebedo kwa lendo e radio mopogore opogore gi TV mopogore opogore kendo wan gi jowa madhi oko malando show kata mawuotho luongo ji mabiro e show kaka jok makelo mwandu gi mondo ginyisi kata sikunde wadwa ni mondo yud puonjruok kata ne gik matimore e show. Magi dute gik matimo. Tija en lando show ni mondo aluong ji mondo bi kendo akwayo ji duto te yud thuolo bi mondo yud puonjruok. Ka in johala to yud yore minyalo timo go ohala. Nikech ang'e ni midhusi mar corona bende nothiero okenge mag dhi e show. Chakre higa mar 2020 oganda ok osebedo ka dhi e show mar neno kata mana nyiso mwandu mopogore opogore. Mago kod wach ni higni 3 nyaka sani. Koro bang' midhusi mar Covid wacho ni koro show duogo bang' thuolo mar higni 3. Koro gin ikruoge mage ma bende oseneno ahinya e showground ma Kisumu. Lokruoge mage ma bende samoro ntiere. Erokamano, wan gi lokruok mang'eny e show kae. Kwachako ikruok ne wachako gi luongo jok makelo gigi mondo bi onyise show. To ka watimo mano, chakre higa mar 2020